dwaro margi mondo med osuru ne ndawa kod mwandu mawuok e ndawa kaka yorno ne tiyo kod mwandugo odwok piny kendo bero ngima oganda. Gimero jopur ndawa ibichiwnegi puonj ewi pidho kothe mamoko mar bero ngimagi kod mag oganda mamoko. Otieno Joab miyo waler. E kinde romo manobagi kod riwruok mar National Taxpayers Association e magawa moro e boma ma Nairobi, kama riwruok mamoko momakore kumoting'o duol machoko osuru KRA, migawo mar omenda, migawo mar thieth e kinde mamoko. Kama thor wach ne en medo osuru ne ndawa mar reso ngima oganda. Riwruok mar NTA kotelnegi kod Patrick Nyangweso lero ni medo osuru ne ndawa kod mwandu mage biro medo bech ndawa. Chal mabiro goyo chuny oganda mathoth kaachiel kod keto pesago ne thieth mar jotuo mag tuoche mokel kod ndawa. Medo osuru e ndawa kelo lokruok nang'o nikech pesa kosedhi malo KRA osechoke to pesa nitere agulu treasury kocha to ene mang'o ng'iew masinde mathiedhowa osiptende ma mwalo kocha ene mang'o ng'iew kode masinde kata mapimo ji koro ka osuru odhi malo mano tieni odhi discourage consumption. Wamed tax mar ndawa gi, wamed tax mar products gi, shisha gini gi, vaping gini gi, mondo gichope level ma nyithindo ok bi bedo ni ginyalo nyiewo. Dwaro margi mar kedo kod ndawa e pacho kae bende giwacho ni geto rowere kod mine ma bende ngimagi ni andaki mar tiyo kod yedhe mamero ji. Kanyaka sani mwandu manyasani mag ndawago medo kelo tuoche mopogore opogore ne jopiny. Kendo sani joma fuong'e ahinya gin nyithindwa matindo kod mine. To gini nyithindo matindo korka chuo ohinyo productivity margi, ok ginyal nyuol, okelo tuoche matindo tindo irgi. Rowere mang'eny wayudo madho ndawa, tiyo kod ndawa. To kata tiyo gi ndawa ni nitie gik moko manyien mosebiro ma iluongo ni novel nicotine products. Magi include e-cigarettes kata vaping. Gik moko ma waneno manyilni ma nyithindo wuotho go ka owuotho to omadho matin. Bende gichwalo ywak ne sirkal mondo olos kuma kare mar tiyo kod yedhe mamero jigo mabor kod kuonde ma oganda odakie ne mar jok ma ok fuong' ndawa ching' bende koro ngimagi ni kuma rach. Smoking zones ka obed categorized kuonde mopogore opogore ma ing'eyo ni kidwa madho ndapino tere kacha nikech wan waonge teko mar lore. Kata ok madho ndawa to in machiegni kata onyuomi gi ng'ama madho ndawa, ng'e ni tuoche go nyaka maki. Kata bed ni nitiere jopur mangimagi otenore kod pur mar ndawa, riwruok mar piny ngima ewi pur FAO osechako chiwo kothe mamoko ma inyalo pidhi kopogore kod ndawa ma giwacho ni ketho alwora kaachiel kod keto ngima jopur kuma rach. Mondo mi gwenge wa odongre, joma puro ndawa wamanynegi alternatives kaka gimwaluongo ni sustainable livelihoods. Wawuoyo kod joket mwandu e Kenya ka mondo joma puro ndawa mawinjo wasechegi owe beto yiende ni kao ni chwako godo leaves mag ndawa. Otieno Joab,